Riwruok makedo ne ratich jopuonj primary KNUT ogolo siem ne telo manyien ma TSC mondo owere gi wach mar tiyo gi josiasa e chiwo thuolo mag jopuonj mindiko kokalo e rombe mag siasa. Kokalo kuom jalup jakom mar KNUT Malel Lang'at, gilero ni wach mar tiyo gi josiasa e yudo thuolo mag tij puonj osemiyo thoth jopuonj manotieko mbalariany higni mathoth mokalo pod temo kamanyo tije ka josiasa to pogo thuolo ma kamago ne jok ma gihero. Gidwaro ni mondo mi okaw okang' mar neno ni jopuonj duto ndiki e yo makare kokalo kuom okenge mag TSC. Kusiwe na ile ubaguzi ambao ilikuwa imetokea ili ya kisiasa. Wanasiasa walikuwa wameingilia kiasi ya kwamba wanaenda wanatoa barua huku alafu wanauza wao wenyewe. Hiyo ndio hatutaki. Wakati huu tumeambia Teacher Service Commission, we have a new CEO anaitwa Evelyn Mitei, ya kwamba kusiwe na mambo kama hayo. Kwa kaunti zingine kuanzia mwaka 2007 na hajaajiriwa mpaka walio wao wapewe nafasi katika kuajiriwa. We are only talking about the issues of hardship allowances for our teachers. That one should not be touched by the Teacher Service Commission. And so far we thank the Teacher Service Commission and the government for having complied to that. But as the KNUT Executive Secretary Olkejuado, I still want to reinstate that the hard-to-staff areas that were earlier on reviewed by TSC should also be reinstated back and affirmative action implemented fully in Kajiado.